Bang' goyo mbaka kod jopiny Nyakalondo, dhano nopako tijnero magisebedo ka gitimo e gweng' kaka e Summit International kaka jakom mare olo chutho nomiyo wachako manyo wuothnero mar manyo mondo bibigo kodi mbaka chenro mari mar Rameny County e tipo achiel kene pinyo nagi malulwe TV kata kama ne telo mokwongo nyaka nene okawo thuolo mar juma achiel pile ka pile mondo mi achop kuome mayude kane waromo to nyisa ni Wood John gima natimo en ni natemo tiyo ne jopiny koso di beni odita hango ne Homa Bay. Ok waneno gima pesa mane ogol mar COVID-19 otimo Homa Bay. Makata gin ang'o ma ginyalo wacho ni pesa no timo. Ne giwacho ni gin kod otendni maingo 300 mane okete county ma Homa Bay. Mano ok adier. Ere kaka gin gotendni ma 300 to Homa Bay referral ema pod jotuo nindo piny. Otendni go gin kun. Ka ne gitiyo gi pesa no, ne en pesa ma agoge ne lach. Yes. Mane ka nonyalo timo gimoro to nonyalo timo gimoro maduong'. Gima en ne giketo gine moro tong'wa gi Homa Bay. Ne giketo booth moro mi kikadho. Yes. I sanitize. Yes. To gi joma pimbo ji. Mane anyalo wacho ni mano mediero mane pesa no timo to kete kuom dweche mokare. Kasto bedo dogo ruma. To ka giwuoyo kitendni to kidhi Homa Bay kata kawuono ibiro yudo ka jotuo nindo piny. Kitendni go nonyiew gi gin kun. Pesa maiko milion 10 wachino tigodo mondo mi ne yud godo sanitizers kata mana gine yadhero mar kwiri mar luoko lwedo e Homa Bay County. Ben kaka ja Homa Bay ne achiel kuom jodolo mochung' madhi manyo piny kaka MCA. Ineno ni pesa e sanitizer nonyiew koso en pesa ma kaka notiyo marach te gimotimo kule kachiel. Onge gima pesa no timo. Sanitizer manoti gi milion 10 nyiew. Yes. Eto nonyiew gi note gi kumi. Nikech kata dispensary nonego beni gipogo kata dispensary gine. Sanitizer. Onge dispensary wa madala ni mananyiew sanitizer matero. Gito kare magilando ni milion 10. En nonyiew gin kumi. Mheshimiwa waloso e thuolo nero ma governor ma Homa Bay County moluor Otieno Achila Osawiti His Excellency nyocha nogolo twak mare mar county ma Homa Bay. Twak mare ma okolo kaka osebedo ka otiyo. In fact owacho ni otendni nitiere karibu osipende te madongo e Homa Bay County. Health sector kairi jogi kuma gin nurses kod doctors ne gimiyo lewni mane giyangore godo e kinde chande. Owacho ni nyaka nokaw telo mare kaka governor ma Homa Bay osetingo health sector ma Homa Bay malo ma onge camp jatuma nyalo chandre county ma Homa Bay. Speech mar governor wete ineno ni gik macho no wacho ka gin gik mosetima diet duto. Speech mar governor manogol e assembly ma Homa Bay. Yes. En speech ma kata nyathi ma ja class 1 ng'eni ma to miriambo. En speech manopong' gi miriambo lilo. Nikech ka governor wacho ni every sub county nigi maternity hospital. Yes. Mitime nyaka bero. Yes. Mano ni kune. En speech mopong' kopogore gi bano biro gero omabeda winjo nok ti nikech onge dakteche maber manyalo timo bero to nogere achiel kikadho nyakwere. Mano kende manang'eyo maternity wing. Yes. Ma county ma Homa Bay nogero moya to pok ochako tich nyaka kawuono nikech joma tiye onge. Ng'ato kiyudo ka miyo nyuol no biro marach pod ringo mana kode kok matata to Kisumu to Homa Bay referral. En speech mar governor ne an very disappointed kod speech neno kabisa. Governor witi wacho ni no yudo ka Homa Bay ne ntiere koda ka jogi kuma gin health workers mane gin mana miya gi wiye kata kamano gi botelo mare no chwalo gi nyaka 400 to kod wiye. Mano be uneno bero miyo governor credit. To koro chwalo gi to ber diro chwalo gi to koro kichwalo gi to sama tin gi dhi ng'anyo gi wetich ok tolni. Koro ere ber chwalo gi. Ng'ato nyalo wacho ni ng'anyo te nigi mosebedo ka timre ga e counties te ma Kenya kar gi 47 ma samoro mapok odhi e tin jaduong'. Ng'anyo nitie. Yes. But ing'eyo ni mar Homa Bay to koro dwa dhi alanga nikech kata condition ma nurses gotie ok gene tie condition mowinjore maber. Omiyo medo to da ber ahinya. Kanoyudo ka gin 100 to medo nyaka 400 to koro medo to koro ber to bende nurses gi jo thieth momedo gi bende gin gi gik mowinjore ma ginyalo konyo godo jopiny. Migosi Ken ng'ato bro wacho ni upingo governor kata upogro paro gi governor nikech
ubedo jok mowuok mamanyo piny kose na dieri ni telo mar gavana wete gimo setimo maber munyalo kwana ka joma be gima onge moloyo to joma tindo o tend gavana ok nuwa pingo yes ena pogruok e paro ki an kasera to county ma government gavana wete gi jogi team ne tetete o fail onge ng'ato achiel munyalo wacho notemo youth onge penjane to youth nyaka ne devolution chakre ma gavana ne kawo telo 2013 ang'o mosetimo ne youth penjane na kibiro yudo kata duka chieng ma in monego penj kaka jalner mo Kombe county manga marawera ne ang'o mosetimno onge gima osetim ne yudhe in fact telo mar gavana wete no keto yudhe mabor kabisa kendo wigi no wil gi youth kabisa ma wan gima wanyalo kwano kaka yudhe ni wayudo e devolution chakre 2013 onge nyaka kawuono mheshimiwa ng'ato nyalo penje ni point blank e atamalo nono nyako chiko telo bar gavana wit chakre 2013 nyaka kawuono ni unyalo kete gane ana nyalo miye achiel achiel ewi apar onge gimoro amora ma gavana timo onge achiel no amiye mana nikech stadium icho nochako to poko room to gi matino mosetimo kaka erokoro kaka maternity wing maneno koger nyakweno to gi matindo tindo emo miye achiel no to otherwise onge wodni ji osekawo ni pesa mimiyo gi onge omiyo development machopo e ward ka en onge nikech pesa ma MCS gi wacho ni miyo gi onge en ni ok wasebedo gi telo maber ahinya sana e Homa Bay counties emomiyo mondo an ondika tiyo ne duol mar summit samoro summit no chula msara ma samoro e MCA gimomiyo adhi dwaro MCA en ni mondo chopi office gavana moka kadho kuom ng'ato en ni mondo ayud access mayot manyalo access godo jotelo mamalo en ni mana ka an MCA nikech gimomiyo nyisi kamano 2019 natemo kane odwa kelo project moro central mondo minane ane minister kende no kawa dwe to be kana neno minister to ng'ato nodogo gowi koro mondo mina access office mar minister ne tek kabisa koro gik makamagi mana wacho ni kare mondo kel konyruok ne joma maber nyaka bed mana telo ka mapono ni kawuono ni eri iyudo line ma direct minya donjo godo ir mheshimiwa gavana wete to gidhi chung ne jo central sani to kuro igorum ang'o modong we only have 15 months nikech ng'ato wacho mheshimiwa ni seche michung mondo mi dhi many to thor mari maduong mana kaka inuone miwacho en ni mondo mi yud thuolo mar donjo ir gavana samoro Homa Bay biro gi gavana machielo madonjo ire yot mano pek momi chung jaduong awacho ni mondo mi ayud access mar chopo kuom jotelo mag counties go en ni nyaka bed mana jotelo ka samoro gavana access e yot to mondo mi bi access jomamoko gi ka ok in jatelo moro makodonjo to wacho ni MCA ma kama dwa nini to ok nyal bedo matek samoro kabiro dhi kanyo to kuwinjo mana ni an kasera kaka an to be ok onyal mi thuolo mayot jo kizungu nowacho ni history sometimes determines the future sembe bendi pimo kod nyamin to ng'ato be nowacho ni mondo mi waket mheshimiwa Ken Kasera ka nyaka be waseneno gima osetimo gi samoro matin mane lwete be nitie gima isetimo ne jo central karachuonyo be nitie gima isetimo ne jo Homa Bay county be nitie gima isetimo piny luo kairi minyalo kono oyo ruadhi nyalo dhigo ni tho seche makoro dhani wuok ko mheshimiwa erokamano mano gi kanyo live chendo mari mar Rameny County migosi Ken Kasera ka yo mara moko kaduogo tiendo mar ariyo ang'o miyo chung mondo mi many komnieri mar bedo kaka MCA e Central Karachuonyo wacho ni Haron mondo mi bedo machiegni koda gi donjo pieces geko mag county molocho to county ma Homa Bay ang'o mosetimo na jopiny tang'o manie list mare modwa dhi timo na jo Central Karachuonyo ng'amo ng'eyo samoro mairi nyalo bedo MCA ma next mar wuodno ero mar Central Karachuonyo nyinga en Haron Otieno.
Machiegni telo mare mar chenro mari mar Rameny County e Lonely TVT pachiel kene penjo nagi to nikech wane mopenjo telo penjo gi ko motamo jomoko penjo to nikech kairi emi wacha dir maduk maonge dewo ng'ato. Mheshimiwa ichung' idwa manyo piny. Ang'o misetimo ma ji nyalo kwano ne nisetimo negi momiyo idwa ni dhi bede komniri? Okay, erokamano. Mokwongo e Central Ward nikech ing'eyo ni kama organization matelo ne mar summit wan gi projects mang'eny mwatimo to iwacho ni charity begins at home. Omiyo an kano wachako project mag jo summit e Central Karachuonyo mane wakwongo wachako godo. Omiyo kidhi Central Karachuonyo onge ng'amosetiyo maloka sera. Ute wasemiyo mond liete gi jomong'ol gi chul liete gi jogo mok nyal. E Central Karachuonyo kawuono wagere ute 42. Wan gi nyithindo mohewa 19 mag ute migero michako piny mitieko mwatieko. Okay. Morumo. Migero kaka in kaka Ken kod riwruok mari? An kaka Ken gi riwruok mara. Okay. Yeah. Nyithindo sani wan gi nyithindo 19 e Central Ward. Wan gi nyithindo 19, wan gi nyithindo 10 mane high school. Aya wan gi nyithindo 9 mane colleges. Ma wan ma sponsor moko nwagolo koa e form 3 nyaka university. Wan kaka jo summit. Yes. Aya gik mwasetimo e Central ng'eny kane weche mag corona wuok piyo inyo ji. An mana kasera ni ema nong'e ni japiny onego bed ni bedo gi mask, japiny onego bed ni chiemo, japiny onego bed ni sanitize. Omiyo nwatimo mang'eny. Yes. Kendo Central wasetimo maber. Aparo ni kata recently nolando ka dia golo nyathi moro mosebedo kuom 11 years ka nyathini ok dhi oko maduong' nikech kar oko nodinore. To mben gisuwuotho ir jotelo tete kochakore MP nyaka jatelo ma piny mogik. Onge ng'amosewinje. Nyathini nwakawo. Erokamano. Yes. Bedo nadhi ayudo kom mar MCA pod ok bi mona. Pod an ema director summit. Koro mondo wanyis picha maber. Yes. Ni telo maber nyalo biro wuodgi. En ni kasera nyaka bed mana MCA kanyo. Nikech ang'eyo josiasa gi jonyiego samoro. Ma in achiel kuomgi? An achiel kuomgi. Yes. Ko kakao kom mar MCA ni, ng'ama dhi bedo MCA ni, nitie gik moko ma kitime wuod ng'ato to obedo abeda gi chilet moro ni ng'ani. Ang'o omiyo timo kama koro ji gine. Mondo mi adhi abed gi kwe, en ni gina timo ka an MCA. Mondo mi adhi abed kod kwe gik nyaka tim mana kantiere MCA mano mi achung' malo mondo mi adhi abed komniri mar bedo MCA mar Central Karachuonyo. Kod obro yudo kod ok bi yudo tudore koda gige komo chano mbele mondo adhi timo ne wuod niri mar Central Karachuonyo. Manifesto mare en gima nitiere koso en gima onge? En gima manifesto? Ang'o miketo mbele ma timo ne jopinje duong'? Ing'eyo ni ok inyalo wuok ni chung' maonge luongo ni blueprint. Manifesto no mano gima nyaka ikwong bedgo. Yes. En ni gima ang'eyo gi Karachuonyo sana Central. Number 1, picha no jo Karachuonyo miyudo ka wan ema pod walawo pi gi punda. To une dho nam. To wan e dho nam. Yes. Number 1, Aaron mama na nyisi en ni golo pigno e nam kacha tithiedhe timiyo jopiny. Mano e number 1 ma wadhi kwongo timo. Lakini pok ni temo kada tin matin. Pok itemo konjo ni kada matin. No, nasetemo process ne mana nyithindo dinga malo kucho. Okay. Ne mano dinga malo kucho. Motama chopo minister no wuonda nyaka last minute. Modagi approve gino nikech dona mane wayudo no yie sponsor 80% bar pigno. Koro community. Yes. Gi county government ne dwa ni ogol 20% kende. Mano kende mano tamore. Omiyo kade ane tele pani gima kamano dotamore. Ok dotamore. En ni pigno en gima kwongo. Japiny ma Central Karachuonyo nyaka modh pi maler. Youth ma Central Karachuonyo nyaka wa empower youth. Nyaka wadhi wang'i yudhewa nikech yudhewa osebedo chien ahinya. An kaka youth ni e chunya. An gi program maber
ma wabiro empower godo youth mago. Yes. Okawinjo kiwacho wach mar representation, okawinjo kiwacho wach mar oversight, okawinjo kiwacho wach mar legislation kata mar loso chike. Magi tije madongo adek mag MCA jaduong'. Magi okidhi timo kata achiel. Tije oversight gi yude mera timo. Yes. Manifesto ting'o gik mang'eny, apani amiyi mana achiel kuomgi kata ariyo kuomgi. To gik mwadhi timo ng'eny. Okigeni role mar MCA bende ng'eny. Yes. Ni sana en oversight no. Wane manyaka wameny gavana toch kabisa. Mano wadhi timo kaluwore kaka ing'eni an ang'ama wach mar mibadhi abor godo. Mheshimiwa kom imanye nieri, mano bete kom nieri thoth margi kaloso MCs ma Homa Bay. Nyocha nogore, nokiro pi, nopukore koda gi pi, nogolo nyaka bonde gini, nolony nyaka acting speaker Duke e county assembly ma Homa Bay. Be iparo ni MCS manotiyo gi eki, notiyo maber Homa Bay County? MCS gima ne gitimo mwanyalo wacho, mano to gitimo maber kabisa, en laro telo mar assembly. Mano gitime maber. Kata nyoro kane giloko majority leader my assembly. Yes. Aaron kanyo MCS gunoti. Mane tich kende mwanyalo puoyo ni MCS mano year 2017. Gine gitiyo elaro kombe mag assembly nyaka dakika mobi. Pononi biro yudo kom nieri, ere pogruok ma in ibiro bedo godo nikech pod ng'ama tin to dhano luoro yiero joma tindo. Kwa nieri kik wach ni in kinang' no ni mato koro an chogo wadwany. Kwa kod ni dhano luoro yiero gi nikech wapong' gi njore, wadwaro gik moko gagoko, e gima nochando county assembly ma Homa Bay jaduong'. Ere pogruok ma in inyalo bedo godo ponono ni diyud kom nieri? Pogruok inyalo dhi central ward ne gik mwasetimo. Inyalo ng'eyo jatich. Yes. Iwacho ni sembe ipogo gang'o? Benjamin. Inyalo ng'eyo jatich gi ng'amok jatich. Nitie joma biro last minute ka gidhi giyudo pesa mo matin, gidwa ni ginyiewo go jopiny, gidwa ni gikel maundu, kasto kawo telo ni githuono, kasto kosedhi kucho. Yes. To koro gin e jodhaw madwaro telo assembly mondo giyud kaka gidwoko go pesa iga. To an ang'ama kasera ng'ama nochako tich 2018. Yes. Ka konya jopiny. Nyisi ni maka wayudo telo to central karachuonyo ni kama ber. Yes. Mheshimiwa idhi manyo kom nieri kod otiko mane? Otiko to koro wabiro wacho mbele. Isani to I'm a life member mar ODM. Yes. To kasa ochopo to wabiro lando kama odhi. Sani to an ja ODM. Okay, in ja ODM lakini inyalo wuok ODM. Ong'eyo ni ODM nitie gik moko pod wadwano losi mang'eny. Yes. Nikech ni ng'eyo kaka ODM notimo wachien ka. Yes. Ma jomoko noywak mochuno modhi gi independent. But ito ne gitimo ni nikech ok ni chung' jaduong'. To nitie ng'ata manotimne. Yes. Nitie ng'ata manotimne kata nokotimna to nitie ng'ata manotimne. Omiyo nitie changes ma nwaneno kosechak lok gi sana election board, nwaneno ka jakom osetimo maber moyier gine manyien, mano wamor go kabisa. Koro pod wadwaro changes go chop nyaka counties ka. Kasto koro wana save mang'eni kadhi ne aloyo an kasera. Yes. To certificate mar ODM ane mitimo ang'o? Ane mimiyo. Dwe mar 8 higa manyien, piny orugo kinyi sa 10 okinyi. Mheshimiwa Kasera oyombi ok en MCA. Idhi timo nang'o? King'iyo kamera nitie jaduong'. Okay, Aaron. Ituono yombo Mheshimiwa Kasera. Yes, ok obedo MCA. Idhi chako nang'o? En ni ka jo central karachuonyo biro neno ni pok aroma chaka yue matin.